context pa jako muhimu ko ngini political parties iloso mondo capture power. Political parties, the real reason momiyo political parties iloso eni mondo giyud power. Power ninya yude ka une kom maduong'. Power ninyalo yude through arrangements kata ma wantiere godo sani. Nikech sani ODM o capture part of power. Gik ma samoro gimbe ginyalo influence policy. Ginyalo influence gik matimore serikal. Mano gimbe gi capture power. Kura paro di the main aim mar ODM election 2027-2032 is to capture political power. Capturing no ema koro iboyal wa capture enang'o kwang'e. Wadhi yiero wawegi koso warewre gi jok moko wachwakgi. An position mara aneno niya serikali nikech osenyiso osiep maber to gin gi projects mang'eny maneno ka gitimo. King'iyo counties wate onge constituency kata chiel maonge project margi gik mane pok waneno. Kasto koro wang'iyo rach niya jogi wanyalo tiyogo to watiyo kodgi nang'o party ka position niya mondo mi koro wati kodu Trevor wadwani mondo umi Royal Media ukaw Mark Nyamita umi microphone kanyo ng'ane umi kama ng'ane otimre kama mane kaka gino dhi bedo gi kacha nikech ng'eni kata sani wantiere broad base Sifuna jo Kenya moja kale Bamisi gini usiepna mababu yudo ka gin giwacho nang'o gino ginyal support ngawa William Ruto lakini ng'eni pod gin mane chama ka chama obiro dhi kawo position margi koro ka sano koko gibo dhi decide enta kombo timore but ng'ato biro ng'iyo kaluwore gi landscape nikech nitie democracy mantiere bende ei chama kech ng'eni koponi awach ni ODM koro dhi ochungo candidate margi to onge kaka ibiro dwaro ticket mar ODM ti support president koponi ODM ochungo candidate mar president timbende dwaro ticket mar ODM onge kaka inyalo wacho nang'o ni miye ticket to miya uru to president